Seth bange we winja ni to Beatrice to wachengo. Beatrice nyaka kama koro wachope no. UDA ODM UDA. Erokamano George. Gie thuolo ma wantie sani ni UDA ni UDA to ODM en ODM. Right. Tada wuoyo kaka jakanyo ma UDA. Monde nyaka alera maber ni an jalup jakomno mar chama mar UDA Kisumu County mzima. Koro kadhi nyime adwa nyaka wang'iyo mayot matero wa eteloni. To ng'ano mosenyiso wa hera gi konyruok mathoth en mana William Samoei Ruto. Koro wuoyo madhi mbele ni wan kaka oganda luo nego bed ni warwake kabisa. To nyaka wang'e maber ni Dr. William Samoei Ruto owuok oko mondo konyo oganda luo. Nyocha en ka George. Kendo waseneno gima dhi mbele. Rais kobiro ka kane wan Uzima University. Owacho maber no dhiwe bilion 44 Kisumu County kende. Mano madhi ni affordable housing. Pesa ni ng'eny jodala wa county mzima mar Kisumu poko neno ni igni mathoth kabisa. To kata mana ni nus mar pesa ni bilion 20 kende. Kodong' e county ka to lokruok dong'. To dhi dong' kae locally. Awacho no dhi dong' locally nikech idhi chul joma loso smitika to jogedo gi bichulo. Yudhe wani kachacha 300 sani tiyo kachachande. Kendo wan gi engineers and architects matiyo kacha. Pesa luorore economy. Koro jodalawa UDA ni UDA to ODM dhi dok mana ODM to sani wane wuoyo sirikal wadwa loso to sirikal ni nyaka wabede iye kaka oganda luo. Alright, erokamano nya. Joseph Olale. An gi penjo ne Beatrice bange ka waduogo.